wechegi. Jatend piny Kenya William Ruto kwa Uganda jo Kenya mondo mi obed mabor gi ng'anyo mibuogo bagi gi kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance ko wacho ni piny owacho mar Kenya Kwanza sani ochomo mana wang'e e nyayo dongruok ma pachuka. Ruto ne wuo nyasi malamo mano mar goero kamano mano bagi e kaunti ma Meru. E nyasi no mar lamo mano kelo kanyakla jotelo mopogore ma pachuka. Jatend piny Kenya William Ruto noduoko kamano ne Uganda jo Meru kuom goyo ne kura kaka jatend piny Kenya kosingo chopo singo mag tich mano singo ne gie kinde campaigns mage. Mungu alitusaidia katika uchaguzi huu, tumezika ukabila katika siasa ya taifa letu la Kenya. Mumetueleza mambo ya barabara na zielewa kabisa, mambo ya barabara zilizokwama. Nataka niwahakikishia kwamba barabara zote ambazo zimeanzishwa tutazikamilisha. Ruto medosingo bero uchumi ma pachuka koramoni hola mikae pinje maoko okeno para mapinyo wacho mare biro luwo e gero piny Kenya. Tuanze kurekebisha uchumi wa taifa letu la Kenya na tuanze kutafuta pesa, sio kwa njia ya mkato ya kutafuta madeni, lakini tutafute pesa kwa njia ya kutafuta ushuru na kuhakikisha kwamba kila mmoja wetu anachangia katika kupeleka taifa letu mbele. Kaka yorkedo kod kech mapodo kwa komoko kuom gwenge mapachuka. Ruto wacho ne piny owacho mare osechako gedo mar yewni mar 100 mago mabiro konyo chenro mag pur kosingo medo kelo mbolea mago mabechgi ne pinye pachuka kaka chiel kuom yore mag siro jopur mathurka. Dam ya Dhochi hapa, dam ya Kamomo, dam ya Rupingazi, dam ya Dhambana na zile zingine zote ambazo iko katika mipango ya serikali. Wacho ni limbe mare piny Korea ma milambo no mi thuolo mar go mbaka gi jatend piny no mano yedo ko suru piny ne mwandugo mag puothe ma piny Kenya tero e piny no. Ruto medo seo mokalo kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kuom buogo ng'anyo ko wacho ni mano ok bi mono gidhi mbele gi tiyo ne Uganda jo Kenya. Mimi nimemwambia Profesa Kindiki aulize hawa watu schedule ya maandamano ndio tuwapatie askari ya kuwachunga wasiharibu mali ya watu. Kama wanataka kufanya every day ama every week ama every month na kwa miaka ngapi, watu waambie wanataka kufanya hiyo maandamano. Wanaweza kupanga mambo yao, lakini I want to promise them Kenya is not going to be the same. You will not blackmail this nation. You will not threaten the people of Kenya. We are determined to move the country forward. Wacha afanye maandamano asubuhi, saa 7 jioni, hakuna handshake. And the reason is one. The handshake was a bad experiment. It is the worst thing that has ever happened in the history of Kenya for 60 years. All the economic mess we are having today is as a result of that handshake. Limbe Maruto biro ndalo machuok bang' ketayanga guch hola mar Hustler Fund makoro medo jiwo jo Kenya mondo kawo dongrego wila ni kaka imedo kawe kaka imedo kwano omenda minyalo yudo kaka ja ohala.